Rawera ma jahigni 35 Lenin Ligo mapidho ngege e gogo manyasani ma dho ngere dendo ni fish cage. Higni 5 mokalo, Ligo nogowo e dho wath makungwe Uyawi e kar chung' od bura ma Bondo kod paro mar pidho rech. Nachako pith bar ngege higa mar 2017 koro adhi gi higa mar 5 kapod atimo pith mar ngege. Kipime gi lupo manyachon mane watiyo gi rimba kata dina, iyudo ka yuadina samoro itiyo gi teko mang'eny ahinya, samoro ichiko rech to ya nono, but cages ing'e maber ni pidho rech 2,000 kata rech 1,000 iyudo ohala maber. Ligo osebedo katiyo kod mwandu ma oyudo machiegni gi dho nam e loso gige pidho rech. Onyiewo nyithi rech kuom jal moro Usenge kendo thoro miyo reye ochong'a kod mokarega. Kata kamano, olero pek ma samoro thiro pith mar rech ei nam. Chako tek nikech nyaka ibed gi pesa moro maber. Nyaka ibed gi gimoro 160 kidwa chako. Nyaka ing'e kaka idwa yudo chiemo. Nyaka ibed gi horuok nyaka dweche moko 5 kapok ichako gologi. Lenin Ligo nigi cages 7 ka cage opidho e rech madirom 4,000. Rech matindo maywayo kind gram 200 kod gram 300 e ratil nyalo kawo dweche 4 kata 5 kapok ogolgi. Rech madongo to kawo thuolo madirom dweche 9. Pidho rech dwaro horuok. Kinde machien jopith rech moko ne oyudo lal tok ka chilo nowiyo monego rechgi e dho wedhe moko e nam Lolwe. Omiyo jopith rech geno chike makare mabiro konyo e rito alwora mar nam. Kik wahiny nam, nikech kwahinyo nam to kata rejwa mokete cages go ok bi konyowa nikech gibo tho gite. Gima kendo alwora ahinya en ga gima waluongo koni ni ford kata water hyacinth. Water hyacinth kobiro to chances mag wito cages go kata wito rech ni malo. Lenin Ligo kayo ga rech 300 juma ka juma. Bang' keyo, iluoko rech maler kendo ipangogi e baraf kapok oketgi e bas mochomo boma ma Nairobi. Bang'e to Ligo romo ne reye kendo terogi nyaka e kar ohande ma Olo Sirkon mong'ere gi nying mar Twala ei Kajiado County. Ng'enyne auso rech ma from grams 200 nyaka grams 500 mage ma ji ohero ahinya. But nitiere customers mamoko be mohero madongo. Rech go e mbaka ma joma ong'eyo mitgi jagoyo e seche mag migago. Moko nyiewo rech manumu kata mosewang' ma gidhi tedo e miechgi. Kae mang'iewe ga rech nikech gin rech moa dala, moa e nam original. King'iewo kamoro tiyudo mix, to onge ng'ama ng'isi adieri. Rech ma China be ng'eny e market. Koro kae mang'iewe. Gin gi rech mamit fresh right from home. Joma oikore ne otonje bende dolo kuon ka gilolo fuoni rech maonge luoro. Kwa ujumla mimi nilianza kupenda samaki wakati Reni aliweka samaki hapa. So mimi sikuwa mkulaji wa samaki. Zamani nilikuwa nasikia samaki iko na shida kidogo, lakini hapa samaki iko clean, ni fresh from the lake. So tunapenda hiyo. Okelno aga rech mamit moloyo rech mane area kae. Emi wahero kae ka mwachieme kendo wakawo moko watere ot mwatedo. Jochiemo puoyo gago, kata kamano pith mar ohand rech to twenyo tek kaka Lenin lero. Ka en piny Masai ohero ring'o. Koro ng'ama chamo rech nido katin. Ji be ok trust ahinya ni ibiro ichako ohala mar rech. Ng'eny ji wacho no aonge kido mar jaluo ahinya. Koro niga ng'ani ok chal jaluo, ng'ani ok nyal bedo ni miyo rech maber. Koro mano ne shida, but odhi machako ng'iyo gi ji kae amako siep go nagi man kae gi introduce kuom jomoko. Sani Masai go chamo rech, gichamo nyako mena. Kapo nono ni wan gi orders mar Rongai, to koro achiew kaseloso nyithindo to kawo nyithindo school dhi idho mtoka, anadong' kawang'o orders mayudogo. Koro samo dhi Rongai to anabiro tiyo Twala koni, nikech wantiere gi outlet moro Ole Kasasi. Ohala mantiere kae kang'iyo gi salary manayudo, yudo kamae ber moloyo salary tijandika. Tijandika be ok rach, but gima nyalo nyiso joma tindo kik waluor timo ohala. Mano e jip ma Lenin Ligo chiwo ne rowere ka omedo ni tiyo kanyakla e ohala kelo ber moloyo. Ray Polo, Ramogi TV. Ero kamana nyako medo mana kete kendi kanyo bende hema bende wadhi kawo godo
Yweyo marwa mar ariyo kabende wadhi duogo bang' kinde machuok kabende kapok wadhi e yweyo no to doho mamalo Nakuru owito oko chik gavana ma Nakuru mar yiene matatu dok tiyo e chuny bomano. Mae timore matin ne juma achiel tok gavana Susan Kiharu bagoromo gi weg matatu kendo keto winjruok mondo gidok tiyo e chuny boma kuma ne ogolgi e higni 3 mokalo. Ng'eto ma doho biro tok ji 6 tero ng'urgi e doho mano mar chungo matatu dok e chuny boma ka giwacho ni gavana Kihika ne ok ochoko pach ji duto kapok oduokogi e chuny boma. Jomatatu koro dhi dok tiyo kuma ne gintiere chon nyaka tiek winje burano. We must have our matatus back for ease of transport. Na pia hata pia nimeishi many countries. Hakuna mahali hata hiyo New York ama London ama where ama Australia or wherever hakuna public transport kwa town. Hakuna. Na huwa nilikuwa nauliza mbona muitikie basi personal vehicles yenye imebeba mtu mmoja badala ya matatu iko na watu 15. Does it make sense? Kambi makeyo pie county ma Migori mong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco ochako chenro matima pedha ne jogo mantiere kod gopgi maromo $36,000,000 e sama gisingo bero weche mag chiwo pi ne oganda e county no. Atimomos jatatije kambino Jacob Getende owacho ni rem chulo omenda mar pi kod moko kuom oganda kachiel kod rem mar kambino chulo gowi mar stima e wangsa gin moko kuom gigo mabende osethiro chenro mag tijegi. Omedo ni gisechiwo rak ne kambi moro mabende dhi konyo gi choko gopego. Getende mane oriko wuoyo e kinde romo margi mar giko higa ne wacho bende ni giketo okenge makare mar geng'o pi mapukore ma ok kel ohala moromo mar 35%. We have challenges. We have had challenges with the collections of revenues because initially we did not have consistent water supply. If we don't have consistent service delivery, you cannot claim payment from your customers. But at the moment, as we have electricity being paid and we have consistent water supply, I'm sure we are going to increase our revenue collection. Chik mar pi mar 2016 owacho maler ni kembni duto makeyo pi bedo e bwo loch gwenge magin county governments. Koro wadang keto ne ginyong'ong mondo wang'ini to gitimo tijegi gi nade. Nitie kaka gin gi samuo e tich. As residents of Migori, we need to give Miwasco a goodwill. We need to protect the pipes. We need to be ensured that where there is a leakage of the pipe, we report to the management of Miwasco so that they can respond immediately and protect that water from going into waste. The more we become cooperative with the Miwasco, we support them so that they can render for us the service, then we are going to ensure we get continuous water supply. Erokamano ahinya kuom ote magi mabende donjona kendie. Hezron Okoth wacho ni wuoro tim juok mar golo wang' nyathi kabende mano e paro ma iwacho ni awuoro ka ng'at mangima nyalo timo ne nyathi matin malich wach machalo koda mano. Iwacho ni Nyasaye mondo konye mano Arthur kawuok Rongo. Bende antiere kendi kenda neno e yono makare mano Albert Gweya. Iwacho na yudi makare kantiere boma mar Changamwe mano Mombasa. Nitiere ng'at moro ma motimore nade oteno ko biro duto te obila mondo oyie mondo omanjogo mane ogolo wenge nyathino kendo mondo okawne gi chik mager kabisa. Hello Ramogi TV Mendi Azimio Fundi kantiere holero kamana ahinya kuom ote mari. We wadhi e yweyo ka waduogo to wayudo weche mag tuke. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Travis, Paul, over here, quick!
And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial *811 273# to get Nasadiki. Mona nyinga piyo. Nikech dhako motino osetimona gik malich ahinya. Nyaka miye kum. Ere kaka nyalo koduya saa modwaro? Wang' ni dhako motino nyaka ng'e ni an ng'a. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Machiegni kawayudo weche mag tuke kuma tim ma Tanzania noloyo Uganda kuom runs 14 e tuke mag cricket mag jotugo mantiere bwo higni 20 e paw tuke ma Gymkhana Grounds. Agnes Gwele ma Tanzania nomiyo Tanzania rounds 17 kendo noyange kaka jatugo maberie moloyo e tugono. Tanzania koro oseloyo tuke 4 duto te mag gisetugo.
Tim mar Ulinzi